Erokamano ahinya. Gazet mar The Standard okinyi ma kawuono to naneno kondiko kanyo ni Ruto's loan games kata Ruto's loans game. Kaluwore ni nyaka sani wang'e ni Ruto nitiere China to jatend migawo mar omenda mano John Mbadi to nitiere Washington DC. Wachni kotudore kod limbe Ruto China gi wachne mogik ondiek mana mapiyo piyo. Adwa wacho ni niya, jo ODM be samoro ayie kodgi. Giseyudo ni limbe mar president ma China onge gima dhi kele gin gikawo buru emodhi kode kuro. Onge gima idhi aye go malong'o. E gin finance minister ni kanye? Iwinjo ni finance minister ni kanye? Mbadi kaka finance minister kendo ng'ama wiye ler kendo kama ong'e kuma inyalo yude gima nyalo konyo piny. Odhi kuma opogore gi kucho. King'iyo tour mar president cha macha tourism. Nikech En tourism e yo machalo nade to sani nitiere omenda mosesing ne Joyce, in sectors emane wan mopogore kodi ka. opogore In ka. emane wan kodi ka kwayalo kokela ora kae nigi list mar ang'ongo mar gik mane waga Amerika. In emane wayalo kabet ka kipenja. Ne nanyisi list to Raila koro Mubuya wacho ni kelgi. Ok wanyal dhi kwecho ni ting'o ndopi to wan gi pesa wa kaka Kenya. Kenya nigi resources moromowa timo gimoro amora mwadwaro. The only thing en niya, nyaka pesa gi eki ket into right use. Right use en niya, jaduong' Obuya, ere kaka the State House ma Kenya oketo budget mar 1.8 billion margi mar running fuel and ginene mar chae to gi pi modho 1.8 billion to ndara dwaro mana even 600 million mondo olosi. But Then wadhi kwecho. 1.8 million Ah, ja- Mana Mar chae mapiyo piyo, thuolo marwa ema oserumo, No, idhi ng'adwa awachi, kae, no, Ondiek. imiyo Buya Wachni wacho mare. mogik. En mana Awacho wach mara. calendar year gi. Eh, ema Mana wacho mapiyo niya, piyo, ema wacho watieko. niya. Onge kaka wan kaka sirikal mar Kenya wating'ore ni wadhi kwecho China. Nyocha wadhi wakwecho Amerika, owachnwa nomiwa nyaka chopa kia adi ma nyocha ok ochopo. Owachnwa notim ang'o ma ok ochopo. Kwecho gi onge tiende, loans mineno gi president ka nyocha odhi Central Kenya, nyocha owacho ni odhi okaw loan mar billion 35. To niwenyo kowacho Central kucho, billion 35 go, 15 otero Central. To Kenya nigi regions aboro. Ere kaka nopog 35 billion ni? Kata midhi omni, gin mana rumors. Adwa koni niya, on apology, awinjo weche jopiny. Buya respond on weche jopiny. Onge apology ma ng'ato kwayo William Ruto norengo nowuoyo marach. Gima norengo wacho marach e nyim president onge. Erokamano. Gima Sifuna nowacho marach e nyim president onge. Nonyis president ni gigi gi are not working. Ka Sifuna onyiso president ni jogi moko ha mako handball. In ka nowacho ni joge mako handball nikech nyithi Butere mane odhi ogo tear gas ka. Ere kaka ikawo Mogik nyithindo ondiek. idhi go tear gas niwira nyithindo dhi pa. Mano handball e mpira kacha. Nyaka ibi penalty. Mogik Sama ondiek, itimo thuolo kamano. marwa rumo. Mogik awacho niya. Multi-party, Kenya ok dog e one party state. Joluo emosekwame one party. Iwinjo. Emomiyo ka sama norengo wuoyo, tiwacho no, giwa, iwinjo koro giwacho ni, "Oh, Orengo odhi Kagashagwa, oh, Orengo odhi kia kure. Odhi kure nade? To en ja ODM. Wase believe niya, ni wan gi party achiel, ni odwa en ot achiel, ni jokanyanam od. Odni ema nyaka wapar ma wang'ni odni ng'ato bed e bedroom, ng'ato bed e Erokamano. sitting room, ng'ato bed kar tedo. Nikech wang'e ni ja sitting room timo ang'o, ja bedroom timo ang'o. Obuya bi gi pi gi UDA nini. Tege un gi agaye. An be adwa tego PPA nani to utaneno ka maru ni ODM Aya, We wish you the best of luck. Unaneno ka ODM osemuonyo maru ni. Wachni An mogik mara ni Dina, erokamano atung' ahinya keda Ondiek. kaka Thuolo marwa PPA. rumo. Dina wachni mogik. Wachna mogik.